Woki kapoka mi thuolo mar wacho wach ni mogik ang'e ni nitiere kod dich moro abodong kod Dr. Morigoreti wabo bedo kwa dhi mbele kod twak mara kata kamano we asom ote makamano kaito ami katiedo thuolo mar mondo mi odoke Ruth Nyathi Ochieng wacho ka ni kelo twak maber Joyce to an gi penjo kar ndiko CV no penjna ka bende en gima ber keto referees ma wedeni ponono ni tich molandno ji apply modhuro kuom ranyisi tij sirikal bende ndiko CV mabor nyalo konyo nikech samoro thuolo mar somo CVs go te onge to bende CVs go isomo ga te kose gitiyo ga gi criteria mane mar luongo ji e interview mogik to bende ber keto photocopies mag oboke meki mag somo te chakre e primary kose bora ni isendiko kiwango mar somo to orumo aluo twak kanu moja enako kinyalo duoko na penjo makamano kaachiel kod wach ni mogik katien Joyce kachako gi penjo mokwongo agoero kamano kuom penjo noero kachako gi penjo mokwongo mar ndiko wedeni kaka referees wedeni nyalo chalo joma iluongo ni interested parties yori mar manyo tich seche moko ginyalo wacho adiera seche moko ginyalo medo chumbi seche moko bende ng'at moro ma ng'iyo oboke go nyalo neno ni to wach mo oler kuomi ni to olere mana gi wuonu to koro ng'ama wuonu ok wanyal geno ni wache gimoro ma bet opogore e yori koro seche moko getting a neutral person ber mondo mi ibeda ng'at ma koro neutral ma gik miwacho gi ok wache odi but iwache kata gi joma ni oko neni koro mano e gima nyalo lero e wach referee yud ng'at moro ma ong'eyi gi oko kochacha e yor tich e yor tiegruok mondo bendo lere e wach ni nikech janyuol ni to nigi nendi koa chieng' manonyuolie nyaka kawuono koro mano e wach makanyo kidhi e wach mar ariyo penjo ne mar ariyo en ni CV gi seche moko iyudo ka ging'eny openjo ni to bende ing'iyo gi te isomo gi te to criteria mane mitiyo go deluongo ng'ate interview koro nitiere advertisement moko lendo moko miyudo ka gindiko ni on a rolling basis koro iyudo kata kwa lando wach moro mar jalendo kamoro to wawacho ni CVs go ibo bedo shortlisted on a rolling basis mano tiende nago nyiso ni kaka gidonjo cha to wayiero kaka gidonjo cha to yiero koro kwa yiero apar to aneno koromo koro mabiro kande bobira lakini kanyo to oselor nikech wayiero gi kaka ne gidonjo to kaka ne gidonjo no iyudo ka nitiere checklist sama iyiero CV mokwongo kane wawacho ni minimum requirement mar puonjruok en kata mana diploma koro iyudo ka diploma no bedo criteria in terms of somo koro ng'ama ok nigi diploma koro iyudo ka CV no for the first selection inyalo ko mari no ket kando kane giwacho kata ni 2 years experience to in iyudo ka in gi 1 koro iyudo ka marino pod ni kando kane giwacho ni gidwaro ng'at moro ma bende osedhi o volunteer kata kamoro to in CV ni ok nyis ni se volunteer kamoro koro gin gi that checklist manyiso gi on the minimum qualifications monego bed ni ng'ato bedo godo shortlisted then mogik or the second last en ni openjo nang'o openjo ni mano na rolling basis ma asewacho then criteria bende mitiyo keto photocopies mag oboke gi mag somo te chakre primary mano luwore gi kambi to kambi nikech iyudo ka kata private sector seche moko kwa lando tich to ok ochuno ni nyaka nitie tije moko ok ochuno nyaka attach nwa gigo but sama waluongi e interview wabro nyisi mondo ibi godo to kaluwore gi gima seneno sana e yore mag private sector inyalo yudo ka seche moko wachake mana e form 4 kae kadhi mbele but koro wanyalo ng'eyo ni ni timo primary wanyalo cheko bang'e but seche moko iyudo ka nitie tije sirikal ma olandi ti idwa ni bed kodgi te koro I think ni kambi ka kambi nigi criteria mare but gima nyalo wacho ka giwacho ni iketgi to ketgi kok giwacho ni tinyalo mention gi to ka giluongi e interview to dhi kodgi beda kodgi gik moko maler moki ichuogo kamoro mondo mi idonj kodgi e interview kata no ma idhi bed godo kodi noero koro somo jumbe mochiw e tich ka tich ni gin instructions michiwo samolande to giwacho ni the criteria gik ma gidwaro koro som mano maber nikech mano bende e kama interview chakore
Wachni mogik katieko kodi katieno. Ang'e ni dwa ringo e dich moko. Wachna mogik abro nuoyo wach ma daktari owacho ni tije nitie. Ang'eyo ni nitie ratil mawacho the rate of unemployment gigo, but tije nitie to challenge mantiere en yudo jomo ofit e tijego eko. To fitting kae sani ok en aena ni equalify in terms of academics, but kata mana timbe yudo ng'at moro matimne olain gi tich midwaro no. Seche moko tijno dwaro ng'ama wacho adier, to wan gi ji matin ma wacho adier kawuono. Seche moko tijno ero en odwaro ng'at moro ng'ama tiyo matek, to wan gi ji ma otiyo matek kawuono, kiny ok oti matek. Kiny imanye simo ok iyude. Koro tije nitiere, wabed joma nigi timbe maler mo align gi tijego, tok ni timbego obed abeda ne mar manyo tich, but timbego obed gima wan. Wabed ka an ja adiera to ina ng'at ma ja adiera throughout, ok in ja adiera ka tich to oko koni to ok in ja adiera. Koro wabed abeda jomodimbore